Machiegni kendo nyakorom Gajwang' pod wantiere chendo mar ameny piny wasingo ni luwo ni machiegni ahinya masira manotimore roundabout ma Coptic kaunti ma Kisumu. Ji maromo 26 manoyudo hinyruok e masirano mar apaya ma Kisumu Kakamega pod medo yudo thieth e kinde ma bende riwruog nurses e kaunti ma Kisumu bende chiwo sir mar chiwo remo ne jotuogo. Kaka jafwambo marwa Lina Beta leronwa, piny owacho bende keto ikruok ne ik mar ringre jogo tarik 16 dweni. Innocent, and he was innocent. En hawi ne anyuola kod wede mag nyathini makoro sani otisi ni Hono kata Miracle Baby. Gima neno tony e masira mar apaya ma Kisumu Kakamega. Kendo tugo gimoro ahinya ka ok ong'eyo gima dhi nyime. E kindego, ji 20 kuom 26 manotimnegi bero pod medo yudo thieth e yo makare kendo ngimagi nigi lokruok. Helena Dhiambo, ma en achiel kuom jogo mano ngimagi otoje masira, bende pimonwa kaka nobedo. Wan wawinjo mana ka gari ochako gine yiengini. To ka ji ochako gowi, to dakika matin to wapo ka gari en gimosegine oseluar. Kanya mane pacha nolale. To pacha chako duogo ka iketa iso e pickup, but sama noluor no joma nonena to wacho ni atini tie joma neno ka ane gine e drisha aliere drisha to kijende manu joma nubiro oywe to keta e pickup gi jomoko eka kanwa biro. Korka kore, jatelo maduong' e od thieth mano ma Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital to siro ni dongruok mosebedo e osiptandno emomiyo ne gireso ngima jogo mano yudo hinyruok. We were prepared because one, we had actually established a new accident and emergency center which can even take as many as actually 100 patients. We never anticipated this, but we were lucky that when this accident happened, we only had 25 patients in our accident and emergency, then you add the 28. The space and the room was enough to identify and even color code patients. The speed, the efficiency, the interventions actually saved lives. Badri riwruog nurses e kaunti ma Kisumu kotelnegi kod jalup jagoro Maurice Opetu koriwre kod nurses mamoko bende ochopo e yor chiwo remo ne jogo manoyudo hinyruok ka gilero ni ma en mar chiwo sir ne anyuolano. Support mwakelo kae kaka wa mobilize nurses wa mondo bi en ni wadwa golo remo. Tich golo remo emokelo wa kaka wuono mane mpango mawantiego mondo waku gi jogewa community wa mar Nyakach, community mar Kisumu kendo wabed e achiel kuom kuyono. E sama pod jogo yudo thieth, tend kaunti ma Kisumu koriwre kod sirikal mamalo bende chung kodgi kendo osechano ik mar jogo mane owito ngimagi e masirano mabiro timore tarik 16 e skund primar Banaki. Through the window. Lilian Abeta, Ramogi TV, Kisumu. Emano bende dhi bedo mise mar twak mar odhiambo makawuono nyakorom Gajwang'. Nurses ma jopuonjre madirom 300 nobago ng'anyo nyaka e log tich mar migawo mar thieth ka gidwaro ni mondo migi lesen mayienegi dhi nyime gi tije mag tiegruok kata internship. Jopuonjrego mag mbalariany kod kuonde tiegruok